Wadhie kaunti ma Migori kama jolupo e dho wath ma Luanda Kotieno kata Luanda Konyango e sub county manyatike ywago buya mar anyuongi ma okwako dho wath no duto kendo rocho chenro mag lupo. Jodak makono bende onyiso luoro ni wach buya no rocho chenro mag reso oganda e masiche mag nam. Jojuma Miowaler. Dho wath ma Luanda Konyango e sub kondo manyatike en achiel kuom dhoudhe 27 e kaunti ma Migori. Odiochieng' ka odiochieng' jolupo ma kwan gi romo 400 yudo nweng'o margi e dho wadhni ma Luanda Konyango. Kata kamano, buya mar anyuongi ma ong'ere kaka water hyacinth wiyo lupo kendo rocho yuto jolupo. Achako lupo ka yude mana ka en ka almost 5 years ma ase lupo go ka aseneno mana ko pongo dho wadhe ni. Buya no moselandre kuom kinde omiyo jolupo riyore mane rode madiny eka gidonji e pi nam Lolwe mondo gichiki gogo. Ogeng'o ni seche moko tonde ni kethore nam. Koro time miyudgi minyalo dhi lwendo piyo piyo odileyi. Wan gi tich matek nikech ok wanya yudo kama wagowe ka bicho yugno machalo kama endi. Pek mar ywayo rimba omedore nikech jolupo ka okin mathoth ka gitemo yaro buya kapok gidonjo e pi. Koro seche moko to wachodhe kaka ineno wachodho magegi waketo kando, lakini en tich matek, it is beyond our energy. Kutoka hapa paka huko mbele penye mnaona hapo ni msituni. Na kutoka hapa na boat paka huko uwezi fikia. Gilero ni kuonde mako rech tin gino bende oseduono nweng'o margi. Masani ok wanyal yudo rech ei bijwane. Rech olal kech otimo umo kama rech dakie. Koro ok wanyal yudo rech kendo sani wan gi tabu mar rech no. Wach mar water hyacinth jodala otek kendo theke nam ka tek na mamilabo ka mara midhi hyacinth en tabu. Governor wuoye ni wadhi makore kendo wadhi konyore gi beach management unit kuonde ma hyacinth nitie kayongo ni mondo wane kaka dwa konye. Kata tok makore jolupo gineno matek e golo rech e nam kaluwore gi kaka buya no gawo pi e nam Lolwe. Kata kise alwendo nam in gi rech e yie, rech kethore ka gidhi chopo kode oko ka mondo mi ong'iewe e yo mayom tek. Rech kethorini kapod in gi chien kocha kapok ichopo kata e dho wath. Koro wan gi problem wach mar Ford ni. Wach kwa sirikal ni koyie to oywer nwago maber mondo ogolnwa yugi no oko. Iyudo ka samoro waya nam godhiambo yamo chando waka koro yamo seloko gi buya kaka wachopo e dho nam ka bedo matek. Le makoch bende thoro pondo e bwo buya mar anyuongi kama oting'o rao, nyang' kod thuonde ma bende keto ngima jolupogi kama rach e kinde ma gitiyo. Mae osekelo luoro mathoth ne jolupo e dho wadho mar Luanda Konyango. Rao nitie kata thuondi madongo dongo kata nyang' inyalo yude Ford makagi. Alafu tunapata shida tena nyingine hapa ya mnyama aina ya hippopotamus, yani kiboko inatusumbua hapa sana tunapotoka midamida wa usiku kwenda kuvua samaki. Kata chendogo mag reso ji e masiche mag nam jarochore nikech buya no. Kata yie moro pukore ok inyal neno gi chien nikech buya moime ni gi yugigi. Koro wan gi tabu. Jolupo mag Luanda Konyango medo ywak ne piny owacho mondo many yore mag golo buya ma othung'o lupo kocheno mamoko mag nam. Jojuma, Ramogi TV, Migori.